ne usebedo ka ugoyo nyong'ong'a mar nono kaka counties mopogore opogore tiyo kata kaka counties 47 tiyo e pacho kae. E kinde ni makoro intiere county ma Homa Bay, ang'eyo ni in bende dhi e romo mano mar Loch gwenge ma dhi mbele county ma Homa Bay. Gin ang'o ma usebedo ka ugoyo nyong'ong'a e counties makoro nyaka sani intiere kod geno kata idwaro mar mondo mi counties kata jotend counties otwage e kinde makoro giromo giduto e county ma Homa Bay kono? Osido. Erokamano Joyce, gima watimo kae ma lich ahinya en ni mar mondo wang'e ni to ka county government nitiere kata sirkal mar Loch gwenge, ang'ono gini moripo bed notimo. To nitiere gik mang'eny madware ni mondo county governments otimi mondo jopiny owinj mit mar bedo gi sirkal mar kor gweng' kata county government. To king'iyo history ma wantiere godo kama jo Kenya oae en kama bor kabisa. To nitiere gimomiyo jo Kenya nomire katiba manyien ma king'iyo chapter ma en 12 to nyisowa kendo leronwa gima devolution en. Mokwongo jopiny ne dwaro ni mondo migi thuolo mar mondo gilos decisions mar gigo matudore gi telo mar county margi. Emomiyo imiyogi thuolo mar mondo gigo kura ne jotendgi. Namba 2, jopiny nowacho ni wadwaro ni mondo miwa thuolo mar mondo wa make a decision on gimiluongo ni budget. Pesa mabiro e county kae, ere kaka wan wawegi duondwa iwinjo e wechego. Ae mar 3, to nene giwacho ni gimiluongo ni oversight. Wadwa ni mondo wabed gi thuolo mar yiero jotendwa miluongo ni MCS. Maka an gi shida, tanyalo dhi ir ng'atno man godo machiegni ma penje penjo mar mondo duoka. To chike nitiere Joyce masiro weche mawacho gi making'iyo Public Finance Management Act, king'iyo Public Participation Act gi chike mamoko bende moselosi. Omiyo sama wantiere Homa Bay kae ma en 12 iluongo ni second biennial devolution conference, nikech chon nitimo higa ka higa. To kaluwore gi recommendations ma ji noketo, to nowach ni ber ka waskip 1 year mar mondo watim godo evaluation. Omiyo sama wantiere kabe wadwa ni mondo wapenj ni to governors samubiro loso gi jopiny, kane wantie Uasin Gishu, ang'o gini mane wawacho ndalo ka ma usetimo masani koro dang' umiwa godo report. Then nitiere agencies mag sirkal bende matiyo kanachiel gi sirkal mag kor gwenge kaka State Department of Devolution moripo bed ni konyore gi sirkal mag kor gwenge on policy issues. Wantiere gi Senate ma bende gine jogo mang'iyo interest mar county e national government malo kacha. Wantiere gi National Assembly, Parliament marwa mamalo, bende gin jogo mang' nobed kae ma wadwa ni mondo wapenj to chike machalo nadi ma usekonyre godo gi sirkal mag kor gwenge, particularly on issues mag omenda miluongo ni equitable share. Ang'ono momiyo higa ka higa waneno ka nitiere shida. To mar 2 bende wasewacho weche mag full devolution of functions. Nikech nitiere tije moko ma pod omak gi sirkal mamalo moripo bed ni bedo devolved kendo itero gi sirkal chewa mapiny ma iluongo ni county governments. Omiyo sama wantiere kae wan gi civil society organizations moko kuomwa bro yudo thuolo mar mondo walose panels mopogore opogore. Wan gi side events mang'eny kabisa, Joyce, ma each of these side events the panelists and speakers bro bedo gi thuolo mar mondo wa engage ma kan en gimiluongo ni devolution as a catalyst for socio-economic development and inclusion kata inclusivity. To wang'iyo ni ere kaka gigo te ma migepe mopogore opogore maseluongo gi timo mar mondo gikaw thuolo mar keto pachgi kata wiyegi kanachiel mondo jopiny orip from devolution. For the first time, abro wacho ni civil society organizations kata migepe mopogore opogore mag ratiro mag dwaro mar dhano osetiyo matek kabisa, nikech planning mar devolution conference chon ng'enyne en ga mana a talk shop mar governors kama gibiro to gisungre giwacho gik ma gisetimo. Omiyo there was a bit of a challenge manyiso ni most of civil society organizations kata ng'eny jopiny were not engaged in the process
To sani kawa tudore gi Council of Governors, the CEO and also chairman mar steering committee mar devolution conference ma Homa Bay kata ma 2025 mheshimiwa ma ene governor Manyeri. Wawacho ni civil society organizations nyaka bit at the forefront. Emomiyo sani wan gi more than almost 30 side events makachakre kawuono sadek wadhi bedo gi the first meeting ma gidhi timre atima kamae nyaka chieng' ma watieko Friday. Ma manyiso ni interest mar japiny e kama dware ni mondo kete devolution. Mar mondo gima waluongo ni devolution as a catalyst. Devolution is a form of governance. Awinjo ka my co-panelists wacho ni oripo bed ni en leadership. To kik wiwa wil ni devolution ok en aena mar governor no yiere. Nyaka wakikisha ni osiepna kaka Dr. Mark Matunga, a very good brain I have known for many years. Abuok ka okonyal paro nyinga oluonga ni osiepna man Homa Bay. Ma en Kevin Osido daktari. To kinyalo paro the good ideas mane waja discuss ga chon, particularly in the formative stages mag devolution. Dware ni mondo jopiny manigi good brains ka daktari kanyo, wakili, nyamori, a good mentor of mine as well, wa organize gimilongo ni citizen agency. Mondo devolution ni kik beda gima waketo ne jogo moyier. Wakili nyamori oripo bed gi nafas mo organize godo jo Kisumu kendo awinjo kowacho kanyo maber ni sama nitiere challenges kaka midwa dhi muk godo kiosks to ene mimanye. Koro dware ni mondo wa organize ni to jopiny ere kaka gi engage gi sirkal mar kor gweng' nikech jotelo gin giwegi. In fact, their interest kiloso gi most governors interest gi kata ok en mar japiny. Interest gi are at a totally different level. But koro citizen agency ere kaka wanyalo organize jopiny. Kanitiere pesa mokwale county to japiny nyaka bed gi thuolo mar penjo nikech katiba omiye two levels. One, en gimilongo ni ndiko petition. Number 2, memorandum mar organized societies mantiere e county government kacha. Koro citizen agency bro konyowa mar mondo wang'e ni to ang'ono gini what kind of questions ma wanyalo penjo ng'atno moyier e county kacha. To ka wawe ni devolution en mar jatelo, to we are going to wadhi lose a lot. Nikech jotelo moyier an kaka engage kodgi ok apar ni interest margi top list kata topmost malo kacha en interest mar jopiny. A majority of them interest margi samoro en deals, pesa mabiro e county ere kaka wanyalo kisomo ripode mag controller of budget kata auditor general. Many questions mipenjo kaka pesa otiyo, gik manondike CIDP kata county integrated development plan moripo bed ni timo to budget moloso ok otimo gigo, to penjo gi samoro tamo gi kata mana duoko. Omiyo jopiny dware ni mondo bed organized. Amor kabisa bende nikech daktari owacho ni, Dr. Mark Matunga owacho ni ne nitiere side event mar ICT. Very important. To kanyo bende nitiere penjo mang'eny kabisa nikech ICT nitiere nyaka agency mar national government matimo gimiluongo ni Ajira Digital. To kako chiwo example maber ni nitiere kata mana kuonde manoyawe counties one, it is true. Miyawa for PR purposes, to bang'e to ka jotelo go osewuok, obed rais, obed governor, obed ng'ano, to mane kaka gigo bedo shut down. Dware ni wa organize jopiny